Tada na wuok gi dala kocha man loso grassroots kenda tue dalawa kabiro godo malo kae. Sani wan kaka onagi wan gi sauti mar manyo kom moro amora e UDA nikech wang'eyo ni jowa ni kodwa kendo wang'eyo ni wadhi tiyo kanyakla. Iwinjo. To gima duong' kabisa en ni as at now, Malala we excuse him. Gima notimore ni atwa chaka nuoni kendo oadwa. Ne en gima niloko serikal. To ne nitie part of the team mane nitie within the party mane was also supporting the process. So we cannot condole them anymore in the party. Emeno ka makamanya lo timore. Gima wadwaro los party maler maber. Ma wang'eyo ni jogo gin jok mo opuodhi kendo yier gi jopiny. Ok jogo mo wach ni makka. Kaka sani king'iyo apani one the only political party gi 2 years old ma wan gono ma is conducting primaries mag parties at the county level. Makata wang'e maber ni ODM notemo the black men in black. And timo yiero mar party ok en gima yot. En gima tek. Kendo en sacrifice pa nyaka utim kaka party ni believers kata members. To yiero modhi bedo godo December madhi mi nyiso wa kendo dhi yiero no wa secretary general madhi timo ang'o madhi tayo party kendo madhi tero party e yiero madhi maduong' 2027. To wa invite jowa te kata joluo man gi brains mabeyo mondo bibe mondo participate in the process mar ang'o mar yiero ni mondo gimbe gi lar kombe e UDA nikech sani gadiera kendo ka chairman mar ODM e finance minister. Ineno ka the two party leaders get ministers in cabinet. Ineno ka the party leader himself the head Africa Union. ODM don't do regularly my gachwa. Mari UDA. Kata in midi chunka sipuluka mondono. Sani kingio from the ward constituency county in UDA in Luo Nyanza. According we are recruiting 120,000 people are official in Kisumu County. 120,000. Mazuri kidi chungawa na Kisumu County. Tichungi party